Oimore nyakwar Ramogi Ajwang'. Maendi en gweng' miluongo ni Diruma ei Kadem Kolal. ei Kadem Kolal Kolal. e sub county ma Nyatike kata e kar chung' od bura ma Nyatike e county ma Migori kama wadwa keloni chenro mar wan wan wan. Wan kaendi kod jaduong' ma wuon pacho kama wantiere niendi. To gino mwadwa nowuoye en ni wadwa wuoye sigand Jokonyango Rabala. Wadwa yudo sigand Jokonyango Rabala, joko dhoot mar Jokonyango Rabala ni gin dhoudi adi kata gin jomage. To ere tudruok manitiere e kindgi kochakore kuonde te mwabro kwano mana kochakore Karachuonyo, idonj Kabuoch, idonj ei Kadem, ibi nyaka Sori gini kuond gi te. Wadwa ng'iyo ane to ere tudruok mantiere e kind dhoudi gi. To ang'o ma dine timre momiyo dhoudi gi chon nok nyuomre kata ne ok gikendre to sani endi koro dhoudi gi endi koro kendore sani. Wadwa ng'iyo ane to be nitiere dhoudi moko bende ei Konyango Rabala ka ma pod ok kendre nyaka seche gi endi koso ooyo. Mano e gima wadwa ni wang'i e chenro mar wan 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 odhiambo ma kawuono ni. Kaka pile ma akelonu chenro ni endi en an James Rabala, inyalo luongo ni Kwasi Rajabu owar Gachieng'. An ka gi jaduong' ma wuon dala ma en owuon ema odhi miyowa sigana ni endi kendo en owuon ang' namiye thuolo mar mondo mi ofule nyinge. Jaduong' inyalo fulo nyingi ne jopiny. Nyinga iluongo ni William Kirom. Wuod Okech. Koso kwalo to ok kwal. William Wuod Okech. Wuod Okech. Ma jakanye? Ma Jakadem Kolal. Jakadem Kolal. E gweng' ma wantie ni ma Kadem Kolal. Ma Kadem Kolal. Bas mana kaka iwinjo no endo ma Kadem Kolal oi sub county ma Nyatike e county ma Migori kama iluongo ni Diruma. Mano e kama wantiere kaendi ni endi mwadwa kelo ni sigana ni. Jaduong' o Jokonyango Rabala. Onyango Rabala ni ne en ng'a? Mondi kapok awuoyo kuom Jokonyango Rabala. Onyango Rabala ni. O kawache. Tawache ni en Onyango Kachwanya. Onyango Kachwanya. Onyango Kachwanya. Ehe. Koro Onyango Kachwanya ni endi no oa kanye to odhi kanye? Kuma no kuma no ochakore go noa kanye? Onyango ni kowachna gi jodongo manomiyo ang'eye no wuod Chwanya. To wachona ni min mare niluongo ni Onding'. Purgo Onding' takia to Onding' no ema ne chi Chwanya. Onding' ne chi Chwanya. To Onding' obiro kode kosenyuole. Onding' nobiro kode kosenyuole. Koro ayo kawo Onding' ni koro ma Onyango koro nyathine nikech dhako kowe ng'ato koro ok odoke koro kama entie ne dala gi nyaka chieng'. Koro en aena Onyango Kachwanya ma nyaka chieng' kaka Koro Onyango ni ma en wuod Chwanya to Chwanya ne ok onyuole. Kamano. Min nobiro kode, min miluongo ni Onding' nobiro kode. Nobiro kode. Koro Chwanya to nokawe akawa nikech kaka stang' iyud dhako, Tikawo. Tikawo dhako gi nyathi. Koro mano nyathino to bedo abeda nyathini. Mano nyathini. Koro mae kaka ne weche obedo. E kaka ne weche obedo. Koro Onyango Rabala ni ka koro ne odongo ma koro odak Kachwanya ka, kato bang'e kobedo koro ng'ama dit to dhi okendo ng'a en? Onyango ni kobedo madit ma koro okendo, to Onyango kendo Akumu. Nyong'ele. Akumu Nyong'ele. To ochako obedo gi Achieng', Achieng' to notero chi wuon gi. Achieng' be otero. Chi wuon gi to chi wuoru kitero ka nyako. Mano chiegi koro ok luong gi wuoru cha. In ema koro mari. Koro nomaro Onyango. Chi wuoru kitero ka nyako. Kata dhiang' ma wuoru oweyo to in midhi mako nyakono. Mano chiegi. Koro ok ochi wuoru cha. Koro ma ne dhako mane otero. Ka nyako. Koro okawo chi wuon gi manyako otero. Koro okawe, koro mano to chiege. Koro mano dhako mar ariyo. E mano dhako mar ariyo. Machielo. Machielo koro ema bedo dhako mar adek. Koro Onyango obedo gi dhako miluongo ni Nyamwa. En gi dhako miluongo ni Nyamwa. Iluongo ni Maroko Nyamwa. Maroko Nyamwa. Mano dhako mar adek. Mano dhako mar adek. Kato dhako machielo kendo. O dhako machielo. Koro iluongo ni Nyagone. Nyagone. Nyagone nyong'ele nyamin min buoch cha. Nyamin Akumu cha nyar wuon gi. Nyar wuon Akumu cha. Nyagone nyong'ele. Akumu ni mane iluongo ni buoch. Buoch to koro ang' wadhi e wuod Akumu. Wuod Akumu. Akumu te monyuolo wuoyi ne iluonge ni Owiti. To buoch no. To luong mane min gi oluonge ni Owiti nyathine buoch. Ema nolok nyinge to nyinge to nowiti. Nyinge Owiti. Owiti. Oh, koro buoch to mana nying mane mine mochake. Ok ochake. Ne oluonge go kane nitie tim mane omiyo min gi oluonge. Momiyo min noluonge. Mane min oluonge kamano. Oh, ema koro kelo wach mar kabuoch. Koro ema jo machon kane nying gimoro oluongi go. To bedo nyingi to nyingi cha lal. Nyingi cha lal. Koro ma ema miyo nyinge mar Owiti cha olal. Koro nyinge mar buoch ya, Owiti buoch, Owiti buoch, mite malokore nyinge. Koro embe kane odhi onyuolo nyithindo to koro ochak mano kabuoch. Koro luongi mana kabuoch, ne jo kabuoch. Aya, dhako machielo. Mano dhako mar ang'wen ema owacho ni Nyagone. Ema onyuolo Adem. Ema onyuolo Adem. Koro Adem ni ema koro kelo wach mar Kadem. Ema kelo wach mar Kadem. Nyagone nyong'ele. Machielo. Dhako mar abich. Onyango owe konyako, owe gi ich. Ero nyinge wiye nyadi. Ang'e nang' ne pare. Adhi pare. Onyango owe gi ich. To iye no konyuolo nyathine no. To chako Onyango, Onyango no ni ei kabuoch ka. Ochako chuore. Ochako chuore. Koro nyathi machielo mochako onyuol bang' chuore. Bende koro onyuol gi jater koro manotere. Koro ne en gi nyithindo ariyo. Koro eto buoch ochame ka. Nyinge mare chi buoch cha buoch olal go. Buoch olal go. Koro ka buoch emong'e. Koro ka buoch emong'e. Ka buoch lal gi ji e. Ji ariyo. Olal gi Kachieng' to olal gi min Onyango no. Olal gi mon ariyo. Nonyiekene. Tiluongo mana kabuoch. Koro ka ng'ato samoro nyalo gombo ng'eyo ni to dhout jok Onyango Rabala. Matang' wach ni kiwinjo kowach gweng' machalo kama, mago jok Onyango Rabala. Gweng' machalo kama, jok Onyango Rabala. Gweng' machalo kama, kata piny machalo kama, mago jok Onyango Rabala. Koro jok Onyango Rabala gin kanye gi kanye gi kanye gi kanye. Koro jok Onyango Rabala. Koro gibedo kaka pinje ang'wen. Pinje ang'wen. Kabuoch odong' kucho gi nying jak Onyango. Jo Kabuoch. Koro nying dong' kaeri ni Kanyamwa. Kanyamwa. Mane chi Onyango mar adek cha. Koro odong' gi nying kanyo iluongo ni Kanyamwa. Koro Nyamwa ni hape oleng'ore en ema en gi pinje ariyo. En ema en gi pinje ariyo. Kane onyuolo wuoyi ni Beo. To Beo no ema pinye odong' kocha. Macha to luongo gi nying min gi. To chiege maduong' mane okwongo onyuomo iluongo ni Obarungu Nyosire ema ochako obiro gi nying nam ka. Ono Obarungu Nyosire. Obarungu Nyosire. Obarungu apenje. Obarungu niendi mano ne nying ng'ato koso mana mar pakruok? Wan wanwang'o ni ne nyinge. Ne nyinge. Koro iluongo ni Obarungu Nyosire. Nyosire. Koro gweng' mobetie ni Obarungu koni. Koro ti iluongo mana ni Karungu. Obarungu cha ok oluongi Karungu. Onyuolo Karungu. Koro Obarungu Nyosire en mana onyuolo jo Karungu. Koro nodhi ong'ade machuok ni Karungu. Koro oluonge machuok ni Karungu. Obarungu Nyosire. Koro luonge ni Karungu. Nyakwar Ramogi winjo kuma nying mar Karungu owuokie. Ne en ng'ama miyo. To ne iluonge ni Obarungu Nyosire. To koro kane Obarungu Nyosire ni mae mane nying mane nying miyo ni mane onyuolo jo Karungu ni. To koro odhi ong'ade ni a a kare koro waluonge uru ni magi jo Karungu. Koro ema nokelo nying mar Karungu noendo. Koro wan gi Karungu. Mano dhoot mar Jokonyango Rabala. Mano Jokonyango Rabala. Ikwano Kabuoch. Mano Jokonyango Rabala. O machielo mikwano en Akwano Kanyamwa be Jokonyango. Kanyamwa. Mano Jokonyango Rabala. Koro Nyamwa ne mobedo gi pinje ariyo. Ariyo. Nying makucho obedo go gi en owuon Onyango mane Nyamwa mane chi Onyango cha. Odong' gi nying mare mare ma Nyamwa cha. Maroko Nyamwa cha odong' gi nyinge no. Koro wuode mabeyo ni konyuomo chiege ma Obarungu ni. To koro ae ka wabiro nam ka wawegi kocha. To Obarungu ni mobiro gi nying, omayo nyiekene mane en go nying. Ne gibiro ji ang'wen. To en mano dhako maduong' cha en ma koro nyinge owuok. Ne jok Obarungu. Koro nyinge mowuok ne Rungu. Ni Karungu. Obarungu ni Osire. Koro kweth machielo mar ang'wen ne gin mane? Ma oloso Konyango. Ma koro e Kadem. Mane wuod Nyagone cha. Kadem. Mano be Jokonyango Rabala. Mano Jokonyango Rabala. Koro mano Jokonyango rumo gin pinje ang'wen. Gin pinje ang'wen. To Karachuonyo to ne donjo nade Jokonyango Rabala? Karachuonyo ok odonje. Rachuonyo to ne mana owadgi Chwanya. O Rachuonyo to mana owadgi Chwanya. Ma wuon Onyango. Ma wuon Onyango. Ma min gi oriwore achiel. Min gi Koro Rachuonyo ne en owadgi Onyango. Rachuonyo ne owadgi Chwanya. Ne owadgi Chwanya. Ma wuon Onyango. Ma wuon Onyango. Min gi achiel. Ma koro chwa, ma koro joko Onyango Rabala ni koro chalo bedo, onyalo bedo kaka en wuod owadgi Rachuonyo. En wuod owadgi Rachuonyo. En wuod owadgi Rachuonyo. Koro mae makelo jo Karachuonyo bende machiegni kodwa. Machiegni gi joko Onyango Rabala. Ema miyo nyime kucho. Ne koro kwanyo koro jo Karachuonyo ok nyuomre gi joka Chwanya. Koro gin owete. Gin owete. Koro mae momiyo Paulo nogonyo wanya, joka Chwanya wanyuomre uru. Erokamano. Bas Nyakwar Mojong, wadhi kawo thuolo mar dakika achiel kamaendi ka wamodho pi kato waduogo aduoga kendo mondo wadhi nyime gi chenro niendi. Chenro ma dhi nyime niendi en chenro mar 111. Kama wadwa ng'eye gund Jokonyango Rabala. Ni to ere tudruok mane obedo e kind Jokonyango Rabala gi jo Karachuonyo koa malo kuyo chonde mochopo i Kadem ka ma odonjo i Karungu modhi odonjo i Kabuoch. Ere tudruok mantie e kind jogi? Wayudo ni kare jogi gin joka ng'ato achiel. Kaka gintiere no emomiyo iluongo ni Jokonyango Rabala. Kanyo ema waduoge. Raj, en ang'o? Ang'eyo maber, ok idewa kata matin. An adewi ahinya Seher. Easter happiness all around. Win big with the WRC Safari Rally 2025. Revisha and feel the roar. Bas mana kaka ne waseng'isi ni wadhi mana modho pi matin waduogo chande, waseduogo Nyakwar Ramogi Ajwang'. Mbaka ma pod wadhi godo nyime en sigand Jokonyango Rabala. Konyango Rabala en dala ma nyinge duong'. Nyinge duong'. Nikech en dala miwinjo nokwako piny ka gima otieko. Koa mana mwalo Karachuonyo, mogore Karungu, modhi kia kune, modhi kia kune. Mano e mbaka mwadhi godo nyime Nyakwar Ramogi Ajwang'. Kapok wadhi godo nyime, daher penjo jogweng' ma Nyatike kama wantie kani. Kaachiel bende kod gwenge mamoko, Jokadem, Jokabuoch, Jonyatike, o Jokarachuonyo, Jokarungu, ni koro be usechak be koro uneno kuchako ng'eyo gimomiyo iluongou ni Jokonyango Rabala? Be koro uneno ka uchako ng'eyo gimomiyo iluongo ni Jokonyango Rabala? Be uneno koro tudruok mantie e kindu mane miyo kwere machon ne odagi ni ne ok unyal kendoru nyaka ochopo kama koro bang'e wabiro yudo sigana ni endi bang' bang' maendi jaduong' biro leronwa ni to en ang'o ma dine mi kane ok ukendoru chon kaka Jokonyango Rabala, ang'o ma nochopo kanye ma koro ne jodongo nyalo yienu mondo mi ukendru? Mamiyo wayudo sani ni Jokonyango Rabala giendi nitiere dhoudi moko makendore to nitie dhoudi moko ma pod ok kendre nyaka sani. Dong' mano to adier jaduong'? Ma ok kendre. Koro pod wadhi adhiya nyime gi Jokonyango Rabala. O waselero dhoudi mopogore opogore mag Jokonyango Rabala ma wawacho ni to tudruok mantiere e kind Onyango Rabala gi Karachuonyo en ni Onyango Rabala ne en wuod owadgi Gi gi Rachuonyo. Ne en wuod owadgi Rachuonyo. Wuod owadgi Rachuonyo. Koro nikech o Rachuonyo ne en owadgi Gi Chwanya. Owadgi Chwanya. Min gi achiel. To Chwanya e wuon Onyango Rabala. Wuon Onyango Rabala. Koro ne gin joka ng'ato achiel. Ne gin joka ng'ato achiel. Ma ema nomiyo ok ginyal nyuomore. Emomiyo ne ok ginyal nyuomore. O ere kaka o dhoudigi nochiedho? Nikech sani dong wan gi Karungu, to wan gi Kadem, to wan gi Kabuoch. Ere kaka dhoudigi nolak? Nikech kwang'iyo koro Kabuoch, Kabuoch ni e Ndhiwa. To Karachuonyo be ni mwalo piny kucho. To dhoot mar Karachuonyo ni endi oduong'. Jo Karachuonyo ing'e ni Rachuonyo dalano duong' modhi nyaka Kasipul mwalo kucho. Ma imako amaka oyugisni migori machowa tong'wa gi Sondu. To koro kikawo Karachuonyo ma mwalo piny to dhi adhiya nyaka Kindu Bay mogore nyaka mwalo ma koro ochako wadhi wago mana tong' nyaka chiew wadhi mana ka gima wadhi Kanam kocha. Dong' mano Karachuonyo. Mano Karachuonyo. Ere kaka dhoudi gi noyudore niya ni koro kaka koro un sani un ma gweng' ma Nyatike donge? To dhoudi mathin cha niwacho ni mane? Dong' ma Kadem. Kadem. Ere kaka Kadem oyudore ka? To Karungu bo oyudore Karungu. To Karachuonyo bo odong' kucho kaka Karachuonyo. To Kabuoch bo odong' kaka Kabuoch. Ere kaka koro Jokonyango Rabala gi ere kaka ne gichako wuotho ni wan to wadhi dak ka. Wan to wadhi dak ka. Wan to wadhi dak ka. Kapod wan na loka kama iwacho ni wae waa Nduru. No, gi a Nduru. E kama Joseme odake. Awinjo Joseme odak an pok adhiye. Ma ema wae wajokonyango koro te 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 te. Koro gima ne omiyowa Ogudu Kabuoch noguta. Oguta. Nochuo liech gi tong'. Kosechuo liech gi tong' to liech odhi gi tong'e no. Koro tong' ne gik mane ithetho gi ne pod tin. Koro yaye tong'a cha odhi. Koro Oguta olawo tong'e cha ok ni chieng'o no kinyne. Oluwo tie liech. Liech ne kalo gi nyidho gokinyi. To gi rumbi be bede piny. Iwachonwa kamano. Koro konolawo liech cha. To nam neno mochwe Kisumo cha. Nam ne ok odhi kucho. Nogik gi e bathe Mufangano. Kodok kocha koro kobiro gothurwa ka eka ne en nam. To kucho niluongo ni tenge tenge. Tenge tenge. Tenge tenge no ne ni iye oko ka tichiedhi achiedha tinyone to dok piny kama. Ochalo chuodho. Chalo chuodho. To en saka gi lumbe madongo dongo ma ok inyal nyone mitidhi piny. Koro jogi noluwo tie liejni. Ma gikalo go tenge tenge cha. Ma gibiro gigo mirunda. Ka. Koro kane gisego mirunda. Koro gichako giwuok kendo ginwang'o tie liech cha. Giloka tenge tenge no kendo gigik e lowo ma koro ok dog piny kamano. Koro ka gichiedho moromo to ginwang'o ka liech olwaro tong'. Koro tong' molwaro cha dhoge moro cha miwacho ni opudho godo yien cha. Kare chalo gima mako gimoro. Omako wat tong' cha obolo piny. Mane ginwang'o tong'no. Koro sama ne ji chiedho, ne wan gi tong' moro miluongo ni kichina. Tong' miluongo ni? Kichina. Sitina. Kichina. Kichina. Kichina ni en bidhi ma moluore kama to dhoge to dhi oket mabith mabith. To chome gi yien. Koro en ema ne ji chiedho kata kidhi limo nyako to en e ludhi. Midhigo. Ka limo nyako cha. Kata ka udhi budho kapod kijana. To kichina cha e ludhi midhigo e budho cha. Koro ka gidhi ma gigo loka cha to ginwang'o ka lowo fuko. Sawa sawa. Emane gichuo lowo. Kamari to gigoro kor chuma mar kichina cha. Mondo gidog ginyis jomodong' kucho, "Ei, lowo monie tok gini, lowo maber sawa sawa, ento chieng' moro wadhi e uru." Ma ema ne ae kane giduogo gi tong' cha, koro ginyiso ji kaka lowo ginwang'o koni maber. Yawa low cha en mwabiro dhiye. Koro uta pimo ne wajoko Onyango Rabala wate. Pod Karungu no Kadem, Kanyamwago wan mana kuro te Nduru. Pod ji be thin, onge. Koro mae manomiyo waa kocha wabiro ka. Koro koa to ok wadar riat. Koguta gi kabuoch gi emokwongo biro. Kaka gin mane ginwang'o gicha. Manyiso ni gima ne gilawo, ne gilawo liech mane ochuo gi tong'. Ne gilawo liech mane ochuo gi tong', ne tong' odhigo cha. Koro ka kama ne gidhi giyude tong' ma giyudo ka tong' ni chalo gima liech ne ok opudho tong' ni ogolo. Gichako mana dak kanyo. Ok gichako dak. Ginwang'o ka kanyo ber. Ema gidogo kendo kuma ne gioae Nduru cha. Koro gibiro gipimo ne ji. Koro ema giwacho ni kacha ber. Onego wadhiye. Koro bang'e ne mane koro gidar gibire. Ok ni sano. En ana loso ma plan ok nunyal dhi e tok god cha ka ok uwacho wach nwadhi kacha. To gi chon jobilo ne nitie manyisou ni kudhiye to ber udhi neno. Ok utho dhi adhiya ni wadhiye. Kech udhiye to moro kiny to wae. Mae mane omiyo koro kaka boch osebiro to ole kapod wa to ok wadhi. Gi Kanyamwago. Gi Kadem gi Karungu go. Kaka dhok nosepogore no. Mar ni magi jo Karungu, magi jo Kanyamwa, magi jo Kadem. Koro wa jomodong' gi. Bang'e no to kendo gimoro ochako tugore ni koth kaka nyo koth manyo chwe cha. Koth. Koth otugore. Koth nochwe. Mane oimo tenge tenge cha moloko nam. Koro emoloke nam nyaka Kisumo. Koro olokore nam okalo godo nyaka Kisumo. Koro kane oselokore nam kama, koro emane jowa mane odong' gi. Watere kaka dang' wadhi. Kocha ma jowa gi to osedhini. To ne giwacho ni piny cha ber. To bende nitie jok moko ma be nochako osegol modok moneno kacha. Moyie ni kocha ber adieri. Tere kaka dang' wadhiye. Koro mae mane giparore to giloso yie. Koro kane waloso yie wa jomodong', waloso yie. Koro yie ni ema mondo chiemo oterwa loka cha. Koro dhoot moro ne wadago ni Warisia. Koro Warisia gi wan go ka. Koro Warisia gi be oloso yiegi. Wan be waloso yiewa. Koro ae kane yie oserumo moselose. Koro igo yie pi. Ni to bende oter ji nyaka loka cha. Tigoye pi mondo ane ka dogo lokano. Gimiwacho ni lowo nitie atiya ma ok namno. Koro marwa ni niluongo ni Kalausi. To marwa richo niluongo ni Chien Kiyany. Koro ka nogogi... Mano ne nying yiedhigo? Ne nying yiedhigo. Koro ka nogogi e pi, to gidhi adhiya to Chien Kiyani auko oungo. Wuoye nochalo kaka nying manowacho ni Chien Kiyani dog adoga chien. To marwa mar Kalausi nobiro mogowo lokane. To marwa Risa cha to nodok kaka nowacho ni Chien Kiyani cha modok mochako odok ogowo ma kuma ne oaye cha. Koro marwa ni kanosebiro mochako neno gicha dwokowa ni aya piny cha ber. Wadhi e uru waluw bang' yawa ka. Koro gima duong' mane ing'iyo en ni Lowo. Lowo. Lowo ema ne Wach mako lowo. Mako lowo. Ema nomiyo koro jok-Onyango Rabala okere ma moko ochopo Kadem, moko dhi kune, moko donjo Kabuoch kaka nyalo Maka, kamano. ma to koro ma to achien. Ma to koro achien. Ma to achien ka. Koro ne nitie wach mako lowo. To mokwongo gima nitie tik mane nitie, mane omiyo gichako wuoth, ne en wach lawo tong' margi mane Mane tong' liech odhigo cha. Liech odhigo cha. Ema nomiyo wanwang'o piny ni ka koni lowo ni tut, kochwowe e kichina cha to, to lowo matut ma kochwo gini, to donjo ma iye gik ma kul. To ke ma ok bi chandowa gi pur. Igwetho agwetha to ikoma koma. Koth cha to ne wacho notimo ang'o cha? Koth be nokia miyo gidar. Koth to ne tenge tenge cha, mane ok en nam cha to koth ochwe ma olokore nam ataro. Bang' oguta gini ma Kabuoch osedar obiro cha. Koth ochwe molokore nam ataro kaka nyocha iwinjo nam sudo ma marwa gini ni. Sudo biro lwanda no. Pi sudo kode ka koth ochwe. Aya, koro ka koro waomo ni watieko. Ere kaka ne jok-Onyango Rabalo obiro ma koro kendore? Ang'o ma ne mi koro gichak kendore? Jok-Onyango gi to pok okendore mana Rachuonyo ema koro kendore gi joge Chwanya. Rachuonyo ema koro kendore gi joge Chwanya. To jok-Onyango Rabalo Jakadem gi jo-Kabuoch okendore? Ori gi Kanyamwa. Gi Kanyamwa pod okendore. Nitie nyako moro okaw Kabuoch nyarwa moro. En ma dang' ang'e to gimomiyo dang' ang'e, wuon gi aneno ka koseteri e dhok. Koro Kadem okendre gi Kabuoch. To gikendre gi Kanyamwa. Gi Karungu. To gi Karungu. Ok gikendre. Koro joma gikendore go gin jo-Karachuonyo. Jo-Karachuonyo. Ang'o momiyo koro ne gichako ni koro gikendore gi jo-Karachuonyo? Jo-Karachuonyo gimomiyo gikendore go, to Paulo ema noluongo jodongo. Pod ji romo ma Kisii. Paul Mbuya ja Nyakongo. Ema ne Iluongo ni Olwal wuod Nyakongo. En ema ne ji rome. To ema ne wato luonge jodongo. Ma thurwa ka gi Kanyamwago. Koni yawa, Chwanya nowad gi Rachuonyo. To ji thoth be wakiare. Koro ata neno ni mondo wanyuomre uru. Owacho ni joka Chwanya, ok ni joka Onyango. Joka Chwanya wanyuomre uru. Koro mae ema nomiyo ji ochako nyuomore kod Karachuonyo. Mbuya mane ochiwo thuolo. Mbuya mane ochiwo thuolo, Paulo Mbuya. Paulo Mbuya. Kendo kawinjo wachne, to kanwang'e ka adhi e sikul to nawinjo nyinge ni noriwo pinje ka DC 5. Manoriwo. Manoriwo. Kericho pod ni korwa koni, Elgon Nyanza. Kakamega ni pod ni koni, mago noriwo gi Central gi South Nyanza. Koro ne ong'ama ni gi teko. Basi winjo nyakwar Ramogi Ajwang' en ni sigana ni en sigana marabora kendo matut ma samoro ok wanyal tieke te kawuono. Odiochieng' machielo kwabiro yudo thuolo to wabiro biro mondo mi wabed tieko ni sigana ni endi. Gima duong' mwayudo ni koro waseng'e dhout jok-Onyango Rabala. To wayudo ni dhout jok-Onyango Rabala gi ok gikendre. To wayudo tudruok mantiere kind jok-Onyango Rabala to gi jo-Karachuonyo. En ni yani Onyango Rabala ne wuod Chwanya. To Chwanya ne en owadgi Rachuonyo. Ma min gi iluongo ni Awandu. Min gi iluongo ni Awandu. To wuon gi niluongo ni Jok Rapenda. Wuon gi iluongo ni Jok Rapenda. Koro iwinjo tudruok mantie kindgi kodgi. Koro Paul Mbuya ja Nyakongo. Olwal wuod Nyakungu ema kane obedo ruoth maduong' e kindeno, to ema no odhi ogo dhoge piny kacho ni ooyo, Jokonyango Rabala nyalo kendore gi Jokarachuonyo. Kata obedo ni gin wede kamano, to ginyalo kendore gi Jokarachuonyo nikech koro piny lach, to bende Jokonyango Rabala koro bedegi olak odhi nyaka pinje mamoko, koro ginyalo yudo nyiri kokadho kuom kanyo. Mano ema nokelo wach niendi. Kok kamano, thoth ndalo kadongo arom gi nera. Mane kelonu chenro mar wan wan kaka pile. En an James Rabala, inyalo luongo ni Kwasi Rajabu wuod Gachieng'. Wantiere e dala mar Kadem kaendi, e sub county ma Nyatike e county ma Migori. Watudre kendo e yo manyien muchako wabedo kod chenro machal gi maendi. Kuwa rubani. Fly the skies ukinonesha wallet. Play the Aviator on patapata.com and win.